Mago ne ayanga mag yore ohala pachuka kokalo Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuokia chiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Ramogi Radio. Joka podoka mkono duto joka fon Kenya ginya kwatelni kwayo kuomuwe kwedo dhoudi jogi jowate orengo jimio ke gi polo tieno jana mitelno forsi motoro kaka radi moa e polo msingo yako biro kama wingo to ji bedwaro en sule mara kupo kuwito ji mtotelo baru magunga kilio wino ke gorongo erolo sonu dio misene okeo gi tinga okeo gi jakabwana gari chathim kod pado mane odhialo godo thuond luo machala jimi nyamayanga ojeri dong ni thuolo ngegoke ero kamana gavana oyawore happy new year agadier nikech mogik wabedo kodi ka 2024 paro yaw ndalo ringo mang'eny happy new year ero kamana inya wach mandalo wantie good to see you governor bang dalo mang'eny ndi antie maber ikuodho na titi lokri jagweng initie gweng gi kite itime gweng atimo e gweng awuotho e gweng anyonra e gweng Nairobi ka kibiro tibiro mana ka wendo kendo matokni manie othaga seche moko anyalo kata lal ero kamano ahinya gavana ami thuolo mar moso jo Siate kochakore tung Siaya Luthehe michop nyaka Luanda Kotieno game kuonde te kawe thuolo mar moso jomondiki tich kaka gavana mar kara ing'e Siaya maber kata wani chakre odiado nyaka Luanda Kotieno Luthehe ben tung piny yes agoro kamano ahinya nayudo thuolo mar loso gi yawa duto monagi to moloyo jomondika tich ma Siaya County abiro kaka nagoro kamano Ramogi miya thuolo mar loso weche modimbre mai seche mabiro gi wabro lero gi to erur kamano kendo yie kanitie wach kata penjo mang'ato nyalo penjo bang'e ayie dwoko ero kamano wachak kod wach ma bende okeli Nairobi ka ahinya en wach mar nyasi mokwongo tik mar joket mwandu gi johala timore mokwongo e county ma Siaya miluongo ni Citico ng'iso anena matut ewi chenro ni Siaya International Trade and Investment Conference Citico obro chakre tarik 14 nyaka tarik 17 gima wadwaro maduong' kind rango Siaya mwandu majikelo ne piny ahinya onge joma biro Siaya makelo ohala koro Citico odono yaw wengeji moloto jo ohala gi joma nigi mwandu ma gidwa keto kuonde mopogore mondo ging'e ni Siaya nitie thuolo kendo Siaya en kama ber ma ng'ato kelo mwandu kata keto hande omiyo chokruok ni nwabed gi jotelo mopogore to moloyo wadwaro ni jo ket mwandu wabed gi odiochieng' madimba moloyo odiochieng' mokwongo mondo walos kodgi wanyisgi ber Siaya kendo gimomiyo nyaka gi kelo ohala gi faktoche gi gik makamago e Siaya ero kamano ahinya gin kuonde mage ma ong'eyo ma ji nyalo kete mwandu Siaya kuonde ma ji nyalo kete mwandu Siaya ng'eny moloyo Siaya ni kama ber strategically placed Siaya kama entie wan gi nam Lolwe matiende Lake Victoria wan gi pi to wan gi aoche madongo Lake Nzoia River Nzoia River Yala to ji ok ong'eyo bende ni nitie nembe moko e Siaya kaka Lake Kanyaboli Sare omiyo wan gi pi ma oromo to kendo lo ma Siaya owinjore gi pidho cham mopogore
to gi sani Okay. wadwaro ni ji owe puro ma ji puro mana ma loso chiemo ma gichamo. Wadwaro pur manyalo kelo ohala. To magi nyaka wabed gi jo ohala kendo jo ket mwandu. Chon sia nong'e kaka piny ma pamba. Pamba no tho. Koro wadwa chiere. Sia kidhiye wanyalo pidho niang' to onge kata factory achiel kata mar niang'. Sia ka ema bende mula yudre molo kamoro amora. Ang'e ni ji ong'iyo gi wach ma Makalda e Migori. To sia nigi gold mang'eny. Ma nyaka orang kata nitie jowa masani timo gimiluongo ni artisanal mining. Yes. Tae to kodok yore mag lupo. Wan gi thuolo maduong' chakre Asembo michop nyaka Imbo. Wan gi pige maler ma wanyalo pidhe rech o kata migolo agola e nam kata pidho rech e nam kata oko mar nam. To thuologi waseketo kuonde ma ji nyalo kete mwandu. Mokwongo en koka pur, agro industry. Walero maber kaka mano nyalo bedo kendo nyalo timre. Gimiluongo ni energy kato koro duong' ema ikete gima miluongo ni nuclear plant, nuclear power generation. Kuonde ma bene inyalo kete gine hydro power. Ige mon gi kuonde ariyo kamiluongo ni Lehanda gi Ndano Falls. Mano duto yudre Siaya. Siaya sani bende wayudo ni wanyalo pidho cham moko kata alode moko kata gik moko ma chon waparo ne ok wanyal pidho kaka jokakuzi. Gibiro gini achiel kuom joket mwandu mabiro Siaya e wach mar avocado. Nitie jomoko mosechako pidho avocado. Kidhi kama wadhi time nyasini. Yes. Kamiluongo ni Siaya National Polytechnic. Mano bedo upgraded. Gi pidho kahawa kanyo. Kineno kahawa mani kanyo, to paro na chon ndalo mane ji pidho kahawa, Robusta coffee. Ne ng'eny. Ndalo cha niluongo ni Better Farmer. Koro magi gik madwaro mondo wachier mondo Siaya kik wabed abeda joma dhi ndalo kata puodho mana ma ng'ato chamo odiechieng' kodiechieng'. Wadwaro ma nyalo miyo ohala bedie to bende wabed gi industries e Siaya. Erokamano ahinya. En ang'o ma omiyo joket mwandu incentive mane ma ungo kata lwase mane ma udwa keto ne joket mwandu mondo giket gimiluongo ni confidence mar investing in Siaya? Gima duong' nitie mokwongo enabling environment matiende ni alwora ma miyo ji bedo gi confidence. Mano watemo mondo wabedgo. Mar ariyo, nitie processes moko ma nyaka jaket mwandu low. To nitie seche moko ma ji keto mano bedo matek. Kaka wan gi jomoko madwa keto factoche mag niang' ma ok wadwa lando sani, warito odiechieng' ma koro wabro ketogi chieng' nyasino mondo wanyisgi. Nitie gimoko kaka letters of objection, no objection, midwaro ni county ogol e weche mag hydro kaka ma Lehanda. Ne wasebedo kodgi kendo wakonyogi. Nitie moko ma bende wadhigo e banks. Wadhi kodgi mondo wanyis banks go ni magi joma beyo, medgiuru teko mondo giger gima gidwa gero Siaya. Koro gibende gipenjowa to ang'o momiyo uwacho ni ber ka gibiro Siaya. Kendo mago duto walero e yo makare. Wach mar lowo gi usuru, ahinya usuru ma county government onego bed ni choko kuom joma oketo mwandu, ukete nade manyalo miyo chenro koro bedo mayot? Ka gin lope mag county, to waketo gi obed mayot e yo ma ok waket ne wadwaro kuomgi pesa mang'eny ahinya. To nitie sani lope ma wan gi land banks, gimiluongo land banks, lope ma county nigo kuonde mopogre opogre. Kuom jo biro gi, wabiro nyisogi kuonde ma lope gi nitie. Bende ok wanyal chiwogi ka jopiny ok oyie. Nyaka wabed gi jopiny, jopiny bende ket gol approval ma margi. Koro ok wanyalo miyogi.
Tax regime ka utaye nade mondo investor yud thuolo mar keto mondo yo mayot ni ok obi bembe gi usuru kaka sirikal. Kanyo to igeni osuru ma igolo gi county o gin osuru ma malo. Yes. Iluongo gi ni cess kata levies gin ga rates man piny. To koro koluwore gi investor ma nyalo kwayo ni kae wadwaro mondo unindo mapiny matin mondo wabed kata gi ndalo moko wagolo osuru. Mago duto wanyalo bedo piny mondo walosi. To gima kamano to nyaka dhi e county assembly kata seche moko nyalo dwaro national assembly bende okal gima chalo kamano. Erokamano ahinya. Gin welo mage ma kamoro wageno mar biro neno e nyasi? Biro mang'eny iseneno kaka wuotho Nairobi kae. En gima ji oseneno. Asewuotho kata kae nitie jomoko madhi neno. Koro wan gi welo ma ai Kenya ka, jotelo mag sirikal, johala, jotelo mag bengi, banks, kendo joma kata pinje maoko ma biro kaka welo. Erokamano maduong' ahinya. Koro Mgajwang' en nyasi ma bende obede kaunti ma Siaya makelo kanyakla joket mwandu. Governor, counties mang'eny osebedo gi international investment conferences mang'eny. Bang'e kanyo waneno ka ji keto gogi MOUs mang'eny. To bang'e kanyo waneno ka onge gima lich ahinya matimore. Garanti mane mantiere kuom jasia ma jago kura ma oseneno matimore counties mamoko nikech joluo wacho ni sembe iporo gi nyamin ni wang'ni to jogi biro keto mwandu Siaya. Ing'eni gima nikech jomoko wacho ni mag gina political gimmicks by governors to neno e wang' jopiny ni gitiyo. Ing'eni moro en keto ler mondo ji ong'e ni tie kama miluongo ni Siaya. Yes. Nyalo bedo jo ohala mang'eny mok ong'eyo ne ang'o mane Siaya. Koro wa showcase onyisogi ni Siaya inyalo timo magi. Mano en gima lich ahinya nikech kata idhi na e pinje mamoko chiwo lerno en gima duong'. To mar ariyo gima wacho maduong' ni kik obed abeda gima dho ngere inyalo na jamboree matene ji bira kanyo to ji loso weche mang'eny wache to bang'e to onge gima long'o. One investment conference mwan goni ok obi chakre tarik 15 nyocha osechakore matinde wan gi jogo mwalosogo maka watieko investment conference kata sama bro timo investment conference kata ndalo ma koro wantie ni kwachiko investment conference wado bedo kodgi ma wan gi bankable projects ok enana MOU to bende no bedo wanyalo ndiko gi mang'eny to MOU enana kalatas kanyo ma wakanyalo wacho ni gin actionable to wabro bedo gi bankable transaction, bankable deals. Ma bang' mano, to adwani josia onene bang' sitiko, nitie ng'ato oketo mwandu sub-county ni kata sub-county machielo. Erokamano. Tilo mar ariyo mar penjo, ang'e ni sani wan gi lwasi miluongo ni broad-based. Kaka governor, isetiyo nade gi sirikal masani. Ang'e ni chien kacha en gima ne iywaye ng'ich kabisa. In achiel kuom jotelo moko e piny luo ma bende ne koyiere gi winjruok masani ni to chal gi masani ineno ka gima yie kode. An okawache en kaka ji ne wache nikech ing'e ni katiba oketo maler ni kamoro ka kamoro sirikal mamalo nitie gik moyiedhi kendo kaka onego giti kendo kaka giti gi county governments ka tiyo gi national government ok ati kode nikech siasa mawacho atiyo kode nikech chik nitie kendo katiba nitie kata pogo mwandu counties kata imigepni moko mag sirikal constitution katiba oketo kaka mwandu go nego poggi maonge rem moro to ayie ni loso en gima ber kendo mae omiyo adieri nitie gik matimore Siaya sani kaka usenge ige report gi fish market ma jo Ports Authority kidhi usenge tibrodo ka gisechako biro kanyo giloso gi ikre wach ma ge report no kecho usenge ok en port ma Siaya kende kidhi kanyo nitie mwandu madonjo ka Uganda kata Tanzania
to bende riwowa gi Kisumu, Homa Bay, gi Migori. Nitie kaka suptal ma Siaya ma Rifaro, nyocha waseloso kodgi kendo wabe wakete pesa suptal ma Siaya gi sirikal ma national government gi seluoro kanyo gidweko gedo mondo wabed gi a modern hospital. Nitie winjruok mosebedo kodgi e weche mag apaya kata nderni. Magi duto watimo gi winjruok gi kanyakla ma wabedogo e achiel gi national government. Erokamano ahinya. Tilo mar adek mar penjo governor gin weche ma osieko kata emerging issues in Siaya. Mar ang'o miyo ng'anyo mag jochiw thieth gi jotije mamoko do bedo mang'eny e Siaya e bwo tendi? Ing'en mano be ji wacho kamano, ng'anyo osebedo karang'o. Nyaka ni Kenya chak bedie ng'anyo osebedo karang'o. Kendo ng'anyono ok onego obwog ng'ato. Ng'anyo kata Amerka timore. En teko ma katibu chiwo. To kiwacho ma Siaya, ng'anyo ma daktache gi nurses ok osebetie, en sani ema osebedo kodgi. Omiyo kido moro ma ng'ato dwa keto ni gisebedo ka ging'anyo seche duto, mano ok en adieri. Ihango na wach. Gavana, kata mano sara ma dwe mar 8 jotich mag counties mamoko pok oyudo. Kata dwe mar 8 kata dwe mar 7. Nikech wach ma exchequer releases ma a national government. Seche moko kata gichiwo pesa, kaka pesa ma August ne gichiwo wuok manchon okalo cha. Ka chopo tich abich, nikech kata ka gichiwe nyaka idhi e control of budget mipuodhi kore kinyalo chulo. Nawuoyo gi CS mar National Treasury last week ka to nowacho ni ose comply, ibedo senator. Nitie chike moko manuketo manyiso kaka National Treasury onego bed ni golo pesa wang' sama dhi e CRF accounts ma counties mekwa. Challenge mano site na ni governors mamoko gi counties mamoko timo late submission mag budgets maggi to controller mar budget. Mano miriambo maduong' kabisa. Nikech budget en gima ondiki katiba kaka onego wuogi. Kendo odhi kaluwore gi national budget bende. Dwaro ni kochopo tarik 30 mar dwe mar 6 in the previous financial year yudo ka county oseketo budget mamare. To budget mamare no luwore gi budget ma national government mondo chiwo. Nikech nitie pesa madonjo e county budgets ma obedo allocated matiende ni gia e national treasury. Koro ok inyal gero budget no kapok ing'eyo ni pesa no kako poge. Nyaka kali senate ma poge, CRA nyaka chiw parogi ni ipoge nang'o. To chik en ni by 30th of June of the previous financial year nyaka yud ni budget mar osekalo. Koro osara ma dwe mar 7 gi mar 8 pok ochulo jotich? Wan osechulo ma dwe mar 8. Kendo Siaya kanyo watime maber. Wan gi kata bank mamiyowa pesa. To gimiyowa wachudo, to ka pok gimiyowa kendo to pesa mane gimiyowa mane wachulo no nyaka wachule mondi koro ginyalo miyowa kendo. Koro gima bedo ga matek ni seche moko ka giholo pesa no to gimiluongo ni statutory deductions gi salary by products giwacho na mano to wamiu mana net. Koro mano miyo pesa miluongo ni salary by products madhi KRA madhi SHA mago duto union dues. Dues go gibedo molewo nikech union mar clinical officers doctors bende as at today 2nd of October nyogi wacho ni chal ka gima gidhi cripple yore mag tich e county ma Siaya. To mano gine giwacho to gine wasechulo pesa. Wasechulo pesa kabisa ma dwe mar 8. To sani bende waseketo request ma pesa mar September. Ma kanyo ok onego bedi ni en wach midewo go county ma Siaya. Aparo ni bende nyalo timo research mondo ne to counties mage mose chudo osara margi ma September. Erokamano. Gavana mane wacho achiel nogono nyo aneno ka jochiw thieth moko ne ng'anyo to akia ni gin jo maundu, akia ni jogeni manyo diemo gi radar. Mano en gima
orengo nyalo timo kendo nyo abedo gi ich wang' matamre gi nono nikech an mokwongo ka ng'ato ng'anyo to agombo ne adonje ng'anyono nikech ng'ama timo ng'anyo en ng'at manyiso ni jopiny nigi teko nikech wacho ni the people are sovereign matiende teko duto a kuom jopiny omiyo sama gitimo ng'anyono mano gi exercise their powers directly magi manyo timore headquarters ma Siaya ok en gima owinjore kendo nitie jogo ma ka wayudo kendo en gima chakre kawuono ibro neno gima watimo ne joma waparo nomiyo gima kamano otimore. Ere kaka jogi nokelo donjo e presence mag headquarters mag county kama is well guarded, though is a public office? Donjo to tek wacho ni ka gimanore ma kamoro nyaka gi police governor ido nyiso ni gini ok ing'eyo. Ok ang'eyo kata matin. Okay. To sani to ang'eyo momiyo awacho ni nitie jogo ma nyaka yud chwat matin kaluwore gi chik gima nyo timore nyoro. Erokamano. Jotich 382 manyocha tiyo kaka healthcare workers ne jochungi e tich kod board mar ndiko ji tich e county ma Siaya. Ka board wacho ni magi are ghost workers. Dweche 8 ka jogi tiyo gin gi supervisors magi gikonyo e sector mar thieth. Governor wacho ni late kabisa. Ingene o late to kirange ingene mondo ng'ato tich e county kata kembi Public service. Yes. Nyaka tijno bedi establishment. Nyaka bed tich ma kidhi rango establishment ma county to tijno wacho inyalo ndiko joma kama. Mar ariyo nyaka bedi budget. Nikech ok nyalo ndiko ji to pesa onge. Mar adek ng'ama indiko no nyaka bed ni noneno advertisement. Mar adek nyaka advertisement bedie. Mar ang'wen ng'ano moneno advertisement nyaka ndiki ni board nadwaro tich. Ka gisendiko to board rango joma apply ni tijno to gitimo shortlisting. Koro ng'ama ndiko ni nyaka dhi interview. Kose dhi interview koro eko nyalo yudo letter of appointment to bang'e titimo na deployment. Gini kirange kaka awacho nino nitie kuonde ma kirango to ok nobedo kaka chik wacho. En gima jok mana ochane ne gidwaro yo moro ma giumongo wenge ji to ging'e gima ne giyude. Omiyo anta bende neno lit nikech jogi adier ne gini facilities ma county. Yes. Kaka ne gibedo kanyo. Ting'eyo mondo ne gidonji a system gibedi integrated into the payroll. Nyaka otesegi nyaka bed ni ko peny ma tiyudo. Eme nokawo ndalogo mang'eny ka jok mane timo gino dwaro yo ma giminogo mondo jogi odonje e payroll. Kanyo mane koro wachono nowuokie ne jogi to nodonjo kanyo nade. An kuom chunya kendo nyachiko yawa gin kinyaneno gi kiny mondo dwai yo maber makosa nobete to nyaka wadong maber mondo walos go wachno. Wanyalo wacho ni County Public Service Board ma Siaya is a crime scene koso. Mae to koro nonro nitie modhi nyime. To achiel kuom ma jok manomiyo gini otimore moko ni Public Service Board, moko ni Health Department, moko bende aparo ni Human Resource Department. Collusion manobedo. To collusion no. Emanya kwa nge tiende kama wachini no ae. Ne kakama na watimo mari ECD teachers no bedo maler. Kane gidwaro mondo ndekigi. Kendo ndekigi njo mangenji 600. To nwaido ka gin giduto negisebedo ka gitiyo ECD centers. To negidwaro permanent and pensionable terms. Nochuno wanyaka waloso gi county assembly. Give me an establishment marketo jopuonjgo in the establishment. I mean, your ECD, jopuonj mag ECD go. To budget bende wachako watimo a supplementary budget mondo omiyo wateko mayudo pesa. Okay. Mwandiko gigo. Nikech before kaki wacho ni tij board nigi tije. Yeah.
department mar health oro requisition margi ne wan gi fuk maromo kama to bedo copy to the national treasury county treasury mar ng'iyo ni be wan gi budget manyalo accommodate jogi penjo mar machanda ka ni gin tije di mano land department ni mano wara nikech chien kacha report mar county public service board wacho ni gin negi dwaro ji 120 kende joma nolandi ni chal kagima kiko it governor tije manolandi ne ok nyal kalo 134 mane jo health department ne dwaro to bende ne waduogo wacho negi ne ok wanyal ndiko jok mane gidwaro go nikech weche mag budget koro mano en gimotimre oko ma chik koro ng'e gima ok otimre oko ma chik lose bedo matek to ka ji obedo piny mon timo nonro modwaro kaka gigo nobete to inyalo lose pod inyalo lose ino kil kamaloka kendo senior council kendo ne chamo muma mar luwo chik maonge minruok moro amora jogi poni office nyaka kawuono county public service board ma en entity momi tich mar tayo weche mag ndiko ji tich e county ma Siaya jogi timo ang'o office podi ne wach mag greve ne county public service board gin gimiluongo secretary of tenure gin ok anyal riembo gi tich aonge teko mar riembo gi tich joma nyalo riembo gi tich en jo county assembly ka otero motion kaka ineno no osebedo yore mag governors inyalo riembo gi ka the county assembly or the senate koro kanyo en kama onge teko to gima ber en ni gina tam mar irumo makoro obro chako recruitment mar a new board CEO mar board no osebedo ka tayo komno e yor kojolo mopogore gi chik governor gini be chandi ka governor osebedo kojolo to no wadwaro ni mondo kwalando tich to kik waland mar CEO kende waland mar board bende koro mondo temgi kanyakla koro you gave room for an illegality kaka governor. No, it's not an illegality. Now that he's been acting for more than 6 months. No, it's not an illegality. Mano nyalo bedo a breach mar regulation. To okanene the consequences. Menyalo wacho ni it is an illegality. Nikech gik motimo maler are properly recognized under the law. Okay, Governor obro kawo yue matin ka odong dakika moro mariyo kende saa 2 mar okinyi wayudo weche manyien yo machuok obro dhi nyime kod Governor ma Siaya James Orengo ma bende lero mokuom weche ma osieko ne wachako ka wuoyo wach mar Citico kuom mano joket mwandu ma Siaya ka in gotel welo biro Siaya geno ni department mar tourism usaiko kaka welo biro chiemo jo Siaya ka uonge gi bureaus mag loko pesa dola biro Siaya koro wikru maber ahinya upuonjru dho ngere bandime ng'eni Siaya en corridor to East Africa gi Central Africa koro en kama duong' ni nyakwara Magajwang koro ka in gi Airbnb ni moro kanyo lose ngadho mowinjore mondo welo kobiro gi pesa odong' Siaya jo pikipiki jo taxi jo manyalo tero ji kuonde mag limbe kaka Got Ramogi nyalo bedo gima ber ahinya Governor kik wang'e ni en mana keto mondo kende ma is time to reap from tourism bende e Siaya donge to molo Got Ramogi ng'ata miluongo ni jaluo nyaka engimani nyaka dhi Got Ramogi iro kamano wakawo yue matin nyakwa Magajwang saa 2 weche manyien e yo machuok kod Vincent Otieno bang' kanyo dhi nyime kod twak gi Governor achiel kachiel okinyi ma kawuono e Ramogi Baraza abang' abro miyi thuolo kaka ja Siaya ipenj penjo ma in go ok adwa wacho thore nikech ma en thuolo mari. Weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Kendo oyawre nyakwar Magajwang kendo machiegni jodak mawuok e gweng' ma iluongo ni Nyaobe mayudore sub county ma Uriri e kaunti ma Migori nyiso piny owacho mar kaunti no mondo mi koro tiek gedo mar olalo e wi aora ma Owich ma bende nie sub county no ma Uriri e kaunti ma Migori. Kano telni kod Stephen Ochieng ne owacho ni olalo matudo gweng' ma iluongo ni Masat kod Maram osemiyo jogweng' no tich matek ahinya nikech ok olure wach ma koro osekelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro mekgi mag yuto kanyakla kod chenro mamoko. Ochieng' ne owacho ni gisedhi ir jotelo buora
mula e piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore gi wach achiel nogo to nyaka chop sani pok yudo konyruok moro amora ka otenore kod wachno. Weche moko en ni riwruok moro mar piny owacho mong'ere kaka Green World ochako chenro mag geto nyayo weche mag bedo makare kata safety mag jokuny mula e kindeni ma bende thoe mathoth thoro timore e kuonde kunyo mula e kaunti ma Siaya. Weche moko nyakora Mugajwang' en ni ji ariyo mamoko ma gin jogo makedo ratiro mag oganda ne omaki e piny mar Uganda. Ka mano en Bob Njagi kod Nicholas Oyo ma bende wachore ni omaki mochuo lal godo miro kinde ma bende ne gidhi konyo Bobi Wine timo kisera mar ombulu. Jalo bende ne gin godo kinde meko ma kamano ne owacho ni ji ariyo go ne omaki koluwore kod chung' margi kotenore kod weche mag siasa ma bende ne gitero e pinyno. Giko weche manyien machuok nyakoro Mugwa tudre ka oromo saa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Ang'isi ni wan live e Facebook kaachiel kod YouTube kod Citizen Digital App kaachiel kod bende View Sasa. Lendo ni bende biro ni achiel kachiel erokamano nya Josiah Onyango kawuok Frankfurt Germany. Ng'isa ni mosna governor ma wuod Alego Ndere. Ng'isa kanyo ni governor Kongole ni nyocha kawatimo gima waluongo ni third generation CIDP governor no involve nyaka jo diaspora. Mano was a good step. Nikech diaspora bende nigi duol e matters county government. Erokamano maduong' ahinya. Mago te gin penjo ma jopiny biro penjo ka bende abiro nyimiyo gi thuolo mar penjo achiel kachiel. Governor, ang'e nitie bura moro e doho ma iyalo sani wach mar chiro mar mtumba ma Bondo ni. Bende utimo due diligence nikech ang'e ni en wach mane doho to konya kunye matut ahinya. Wach chiro mar mtumba no kata wach mani doho no nitie winjruok ma wan go madhi nyime ma ochalo wach morumo. Ting'e ni kama chiro mar mitumba nitie ne gisebedo kanyo ndalo mang'eny to koro no kwadwa gedo kanyo gima nodwa timo nikech kane gitimo ohala kanyo to ka koth ochwe to timo chuodho to jo ohala ni kanyo to wajuogo gi to ka piny otuo to buru. Koro gima wadwa timo ne waket kokoto kata maram mondo seche magitimo ohala ka koth ochwe kata ka piny otuo maburu ng'eny mondo kik gibed gi gima nyalo miyo ohala no ok dhi nyime e yo makare. Omiyo ok nowadhi kanyo nowadhi gero a permanent structure. To kata kamano ne ok wawinjre ler gi weg lo nikech ne gineno gima kamano ok onego bedi. To noyie ne jo mitumba go nyalo bedo kanyo ma gisebedo ka gisebede ndalo mang'eny. Erokamano ahinya. Nyocha somo report mar office mar controller mar budget implementation report mar financial year 2023-24 paro 24-25 mana wacho ni Siaya ok odhi maber ahinya wach mar on source revenue. Igeni ne wandiko ni jo controller of budget ni figures mane gitiyogo no gin figures makare nikech our on source revenue osebedo kadhi malo ma last financial year nowachopo nearly aparo nen about kanyalo paro maber it was about over 900 million. 900 million. This financial year nyocho waketo ni wanyalo tinge malo the last financial year wanyalo keto nyaka 1.1 billion. Koro kanyocha ne gitimo nikech figures magitiyogo data magitiyogo
gigolo kumwa. Yes. Koro nwanyiso gi ni data gi nok en kare. To kata nikech ka no wan piny ok wan achiel kuom counties man malo ahinya to ok ne wantie kama ne giketo ano. To mar ariyo gimomiyo on source revenue ni piny Siaya nikech one of the counties ma waonge gi factories ma nyalo chiwo revenue mamalo. Kin kara gi factory moro achiel ma nyalo bedo gi revenue streams gichulo mopogore opogore nyaka mag cess. To nyalo miyo revenue ma county dhi malo. Gima kendo waonge go Siaya ma watimo sani to en gima kawo thuolo mang'eny en gi bedo gi evaluation role. En gima nonego bedi kuom chakro ma bedo county government ma Siaya. Tanabiro ayudo ka evaluation role onge. Nitie property rates mang'eny mamiyo counties moko pesa mang'eny. Koro ang'eni kwa stiko wach ma evaluation role no to wanyalo bedo gi pesa mokalo kanyo. Opogore kod evaluation role en ang'o mano timo ma on source revenue medore? Uketo automation koso bedo ni koro Ugunja bende municipal bondo bende municipal koro samoro magi nyalo konyo choko koso du medo mana revenue streams mago kaka county? Mago te. Mago te. Okay. Revenue streams watimo automation to automation pod ok en universal to streams moko mako poko bedo automated. Yeah, to ang'eni ko asetimo full automation to nyalo dhi malo moloyo kama nitie. Erokamano. Kani donjo office ndalo 100 mokwongo ni loso aput moro mane konyo ng'eyo weche mag pending bills. Osebedo kudho maduong' ni kanyuro me weche mag IBEC office ma deputy president en achiel kuom weche mano nyiedhore. Sani usechopo gi kanyo kenge mage ma osegoyo mar tieko pending bills kaka sirkal? Pending bills nayudo ka ng'eny Siaya. Mino wagole kama ne nitie mano kalo rang'iny mokalo 1.4 billion. Mwalore piny mochopo 600 million. 600 million nochopo kendo gole kanyo ne tek nikech pending bills moko ne gin mag ndalo mag local authorities. Magik moko notimore kata mono gitiyo no ok wanyal yudo ne to ne en ang'o motim kendo chulo gibedo matek nikech weche mag records kata kitimo verification to ging'eni ichulo ang'o kata ichulo ng'ano to gin in our books as pending bills. To kendo kirango ripode mang'eny osebedo kawacho ni Siaya en achiel kuom counties ma joma tiyo ni Siaya kaka contractors ichulo maber moloyo counties mamoko. To nitie pending bills moko ma wan go sani ma ochopo about 1.3 billion. To gini budget ne gin roll over from the last financial year. To gin fast charge on the budget. Mwang'eni ko chako chulo gi ka roll up expenditure mamarwa to obro dok to about 600 to 400 million. Yeah. Wach mar contractors no jomoko ywak ni governor ni mana gi joge moko manyaka yud mana tender madongo bed mag ndara gi supplies. Ano kanyal jok manokonyi go campaign. Ano kanyal bedo gi joga kendo an campaign nagoyo kaka ng'at magoyo siasa na duto te chakra siasa en nindo kuom jopiny by wacho weche manyalo miyo jopiny dokori. Omiyo mano ok en gima dieri. To kata kamano ano kane gima rach ahinya gi procurement mikeloni nikech mana achiel kuom gik moko mabro miyo weche ma procurement gi wach mag favoritism nyalo bedo maonge except ka en wach ma national government thiro processes ma counties kanyo ma kolos maber tinyalo yudo ni kokiloso gigi maber gi national government kori counties nyalo bedo matek. Governor, chandruok machielo ma josiasa osebedo ka ywago ka kinde ka kinde en ni imako mafuanda assembly ma ok nyal ng'iyo kaka itiyo. Manyalo wacho ang'o?
Kamako Mafwanda. Ni kama gavana onyono, speaker nyaka bi. Gavana gi speaker inseparable. And ingene speaker mawango, and ngat mo se speaker for 3 terms. And again the longest serving. To kendo Kirango County Assembly masaya. Ngani jomo wigi beth kabisa. Kataka inano ka gilosi assembly. Ogeni jok ma inyalo wacho ni inyalo keto gi Mafwanda. Nitie seche ma watimo oversight makodhi, for example, e nyim Senate. Jo county assembly biro kodwa. To gibi nigi gichung kodwa. Gibende ginyiso jo Senate ni nwayudo makosa mage. Maki iseyudo gik miwacho kuom county assembly masaya e Senate kata reports mamagi. Gihinyo pako county assembly masaya. Ne report gi wuok e wang' sa kendo gipenjo mowinjore ma seche moko gimiyo tich ma Senate bedo mayot. Okay, function ma governor nyalo dhi ma MCS gi leadership mar county assembly pokolowe. Magi are two distinct but gitiyo kanyakla. E yore moko. E wang' jo piny. Bende gini chandi ka sakasa kindeni gi speaker. No, koche okachanda. Nitie kuonde mang'eny ma dhi ma speaker onge. Obe odhi kuonde mang'eny ma onge. Ng'eny kendo ng'eny ma ok anyal kara kwano. Ndalo moko kionge. Ene mano wuoyo kendo delegation mag national government ene mano receive on behalf of the county government. To mano ere rajne. One deputy governor mare. No, mano onge rajne. Inyalo assign ng'ata. Ing'eyo. One deputy governor gi county secretary. No, kata county secretary be no receive jomoko. To gima duong' ma ji ok winji. We got a system of political parties. County government, Masaya, is an ODM government. In an ODM government. County assembly, Masaya, is almost 100% ODM. Yes. So, Kamode Maber, one Kakajo ODM, one Yalobero Kanyakla, ne teach Machalo Madini Mani. Etienango. They lost Enango. Magi giduto kimajinya kakete paro. Wote kindiko dije lupi chalo nadegia sana. No kwa ne onyalo wuoyo. Ingen office mar deputy governor nitie sia kata kidhi sani. Oyawe. Oyawe joma tiyo koro nitie. Matoka ma deputy governor ne ngamone goti kode jotich momiye engo msara ne kamano. Koro ano kang'eyo kama makosa nitie. Nikech teach dwaro nitie collective responsibility. To mano ka nitie to gigi duto timre yo mayot. Cabinet be oyuoro? Iluonge to pok aneno koyuoro. Kaka ng'ama chief executive wuon dala. Be iseko mar manye mar piny na gimomiyo magi te timore e wang'i. Ng'ama oluongo ni working constitution. Ingeno magono atimo kar chakruok. Yes. To ko ochopo kamoro makoro ok un sirikal achiel. Mano koro en gima tek mondo ng'ato donj ni lose. Nikech that collective responsibility no kokete e chike nono. Nitie gimomiyo nokete kanyo. Koro chama osara kikubi office mano be nie bera governor. Mano kuberna mano ng'amomi that responsibility monego bed gi conscious ni ma to timo kamano. An kaka governor anyalo wacho ni ok adhi office to nyaka reap the consequences. Chik dwaro kata good practices dwaro nyaka adhi office. Nyaka tim magi mae. Koro an maluwo chik. Sama ng'ato chamo muma, ok ochamo muma koriyo. Omako muma ji ariyo. Ng'ato chamo mumbe. Koro how you tekeleza the responsibilities magi now depends on a matter of choice. Watikindi kod jaur bura magem maugenya kaachiel kod jaur bura malego Usonga. Ingene nitie
gik moko mano dhi mbele kanyo mar chama ni jomoko noringo modhi tiyo gi sirikal mantie ndalo mane party pok oyie ni gima kamano obedie. Koro mago gik ma kamago nochakre chon ma kata in bende ing'eyo, ok en historia ma anyalo donje. Kendo ndalogo ne jomoko ni koni to jomoko ni koni. To an adwa wacho kuom siasa na an kaka Orengo. An gi gik moko e wiya kae. Ema osetayo siasa na. Ema omiyo seche moko aluongora ni Kidi, nikech asebedo e siasa ndalogo te. Nitie gik moko ma kata ka nitie wach machalo nade, to an gi pacha, an gi yo moro madwaro ni mondo oluw kata mondo tim, to mano ok nyal bedo ni an abedo kamoro ma koro pacha ok nyal tiye. Koro magi duto ang'eno e loso kendo e bwo chama, nikech wan gi chama, yore gi duto nyalo dhi malos mabed yo makare. Sani wan gi lwasi mar broad base, umbudose maru Siaya broad base arrangement Siaya makelo deputy governor gi jogo te mondo tine jopiny. Would that be an option for you? Ingene broad based ok na broad based kamano. Broad based ngejo ondik gik moko piny kaka otiyo. Emomiyo seche moko rega gimoko dhi marach winjo kata jatend party marwa wacho ni ma to kayiewo ma ok oluwore gi gik mane ondiko piny. Omiyo nyaka bedie political conscious or consciousness. Ako mana miyo jopiny thuolo bende wagoye korgi mbaka ka gigo simu gi or messages ka to mogik tik nyo nitiere ywaruok wach mar lowo ma kar tiegruok mar jopur man Siacha. Just yande tiyo kode kaka campus mar gi machielo to weche nyo bedo mang'eny. Kendo weche gi be osetieko gi. Weche onge kanyo nikech wan wasebedo gi jus kanyakla kendo gibende gichiwo statement. Ing'e lobno kata wabe waonge gi tato. Kidhi rango National Land Commission kane wadhi kuro, to ne idwaro ni nying e lobno, ing'e ni lobno nokete gi nying mawacho nonego bedie kanyo gimiluongo ni Obama University. Makata kete e nying just obedo matek to en gima waluwo kaachiel. Ok watime kaka Siaya government, county government, watime gi jo just. To iye kanyo e lobno ne nitie gima iluongo ni Farmers Training Center kata ATC, Training Center ma agriculture. Mani dwa nobedi e county ka county. Koro nitie interest ma nyaka bed balance. Nikech jogo be kwadaro gi kanyo tibro wacho ni Siaya en a county maonge ga agricultural training center. Monego county ka county obedie. Koro interest gi duto wanywando gi to wabedo gi way forward. Ma wach manyocha wacho ni dwaro county headquarters uter kama chielo cha en gima onge ko rangane budget wa kanite gima chalo kamano. Governor, nyaka samoro usekudini budget mar this financial year Siaya poko submit the COB. Nitie mena pu ere gi salary ma oga sechulo nade ka budget is not approved. It cannot be paid. Finance bill so podi finance bill one period kata nationally kata kidin national finance bill mar national government, it has not been passed. Finance bill en gima miwa teko mar golo suru kuom jopiny, en yore mag raising finances. Ka pok uketo finance bill moro so there is a finance bill in place. Kaka sani. Last financial year makuru tiyo go sani. Yeah. Makuru, there is no cause for alarm. There is no cause for alarm at all. Ero kama na governor. Kaya ndiye komulita yenya. Bina teri speed yenya. Ankara. Ero kama na Governor James Bobagri Orengo wendo marwa okinyi makawuono ulogore ni Orengo Kidi. Ng'ato japakikani Orengo thuolo ngegoke. Mano bede nyinga. Ero kama na nyame jokuri ura leo kaogagi jandunge kamano. Nyakora mga juang adwa yao thuolo kandi mondo wawach wagoko di mbaka ka
ng'ato oro message ka wacho ni maka juma yawre siriwo ochele warego ka to pina gavana ni ang'o ma otimo ma ok onyal bedo ni koro jo Uganda ka ochele nengo mayot nikech gini duonowa machielo ka indi wach ni maka juma nyinga en Phyllis awuok kamiro ni Hafumbre e dala mar Ugenya pina gavana ni to kar thidna mayala Calvin Burgess duogo koso okay oyawre dogo igero gi national government kendo ber ndi bondo waka oneno ka tije tiyore nyocha winjo kanyo ka apisa mar county bede wuoyo ni gisewuoyo kod Kenya Urban Roads Authority gitimo kongo wanga paya governor temo ni makmani siasa masia emaudo bedo mang'eny ahinya erokamano ahinya Victor yawre musna governor ero sani Nairobi kato dakteche to bonduru e office nikech pok ochuli kuom dweche kadhaa guns oweyo lwet ng'a kendo wacho nyaka ng'ama ochich ni tiyo ofisi mayo wacho ni nyocha o set up guns go governor ang'eni wach ni to nise wuoye to gini chal gi modonjo ne ng'ani mano to obro winjo duoko Okay. en gima waseloso kendo obro winjo duoko iro kamano abro kwayo ni rwaka ma mondo iwinja na ka jopiny wuoyo yo governor kinyi ma kawuono nyaka romo joma maramogi oyawre oyawre machiegni okunya in kanye Okunya wuok Homabay batada piny gavana piny ng'ora Homabay wabro bedo gi nyawang'aya juma manyien koro akwayo ni josia kende oyawre wito oyawre ma Ismail Olanga ni Odimbo Nyamonye erokamano mos ma orengo nyatieng ni e studio ka erokamano ahinya erokamano an gi weche ariyo madwaro ni mondo gavana ler mokwongo miindi mane Yala Swamp kanyo Yala Swamp ang'o ma gavana laro kode nitie daraja moro ma yeni ukadindi kata nosorgi ukadindi dhok to ka miindi no chiero ni dwaro daraja no to gavana dagi keto ne ng'ano ofisi gavana dagi keto ne ng'ano mondo gino mondo chiero kuma miindi okay idwaro ni mondo miji budget no mondo ng'ano gi taw contract no kanyo chanda lo okanen gino kanyo lerna okay Hello. What about you and you can say what you can say that tomorrow on the beach for me on South County. Okay. So Kuru Milanda Moko you can the year of Kona. You could be 15 kilometers away. You know, Chanda 15 kilometers away and come aboard. You don't have some leg the other to the Kyrgyzstan. That's what you know. Gavana wonka awara wachima pale wachima ni kibitu kinata ambayo sasa kasani kitu chapo sawa tukti yoki skode fatani kama nende kai so deputy governor no de chief mara mo kate radio kaje na de no wacho maler ko dugo ka indere ko gavana machielo yo makoro adwani mondo atiekgo wamor di gavana madonga ingeni ibadi chali ni kise ka indi ko lokako ngama bende ingeni working position enyalo loyo obedo wachani dok moko nyalo meeting kae to wacho ni nitie kaka jomoko poditi kani madisene ni gi dadi kata kaka assembly magolo kaka jogo bedo kende mondo bana wacho nacho moko mose bedo katiyo kaka mondo id kata konyo mondo sebe maber idonile maka jomigori magwete lowa erokamano maramogi Ramogi VOJ oyawre mae mojera leo kaugagi machiegni mokwongo mosna Governor James Orengo Nyatieng Orengo Kidi amora ahinya kuom kenwa wendo mondo mi wawinjie weche manyien mosedongre siachwaka bas korka kora dawachni Governor James Orengo Nyatieng Orengo Kidi Orengo setiyo Siaya kako nyalo kendo maber nikech ineno ka Siaya kae chakre Governor James Orengo donji wan ka kod CEO Rice Mill mano waneno ka wan kae kod gedo mag sub county hospitals kaka moting'o Ukwala, Mbira, Madiany kod mamoko wane nyaka pime bende kunyo maler ma jopiny modho mbolea mipogo mag pitho ka chinya kothe Dominion Farm beno dwoko mosetimo noto maber ahinya to wang'e Dominion koduogo lokruok maduong' bro betie to mogik mabe wakwilgo
en gedo mar nuclear power station mabro timre Bondo kocha Siaya. Omiyo dawachi ni Gavana James Orengo Nyatieng, Orengo Kidi, mani e marwa. Kendo Orengo kama dhie onge. Orengo wan go nyaka 2032. Walamone mna ngima mro Nyasaye omiye. To wiya ka wil mokago ni erokamano kuom siro sirikal maduong' mondo wane dongruok. Omiyo dawachi ni Orengo Nyatieng, Orengo Kidi, Orengo setu maber Siaya, omiyo jo Siaya koth machwe ni e marwa. Wachuom ni kodh Orengo Nyatieng mondo owe Siaya kobedo choponwa kama. To piny madapenj to gavana kapok iwuok e ofis kuom higni 10 mabiro, miyowa e kambi moro Siaya ka onge kambi. Siaya ka ni onge kambi, ne waneno ji mokadho, neno dhi woko, nodhi omo wasunge, odhi omo wainde, odhi omo Arabu ma miyowa kambi Siaya ka odhi mna baya. Ka Orengo akwayi gavana ni miyowa kambi Siaya ka mondo wayudie kambi ma jowa nyalo tiye. Kik iwe mokimiwa kambi achiel kaka ji mokalo. Odhi oko saidi, mare na Australia, mare na kuri, to ka odhi mna ochieng'. Omiyo miyowa kambi ka Gavana James Orengo mane gima dakwayi. Otherwise wan kodi Nyasaye gwedhi ahinya wan ka achiel. Thank you so much. Mae moje Kaugagi. Erokamano wuod Kaugagi. Maramogi. Mae Dr. Bishop Okoth Okoyo wuod Nyasaga Horedegmo an Sigomre ka. Erokamano wuod Sigomre. Miya poch gi pak kuom winje kaka awinjo ko wuoyo irido kanyono. Penjo mano kodo mokwongo. Bursaries mag Siaya County imiga nyithindo mage. To nyaka gie sani e higa ni no migi nyithindo adi mondo mi wang'e nikech wachne baga. Mar arieche obet mabor kod kanise moko matindo gi kaka wan gi. Wanto doketwa kanye adwa ni mondo mi obedo thuolo oketwa machiegni kode kabisa nikech obor kodwa. Koro waneno ka gima owewe koyo. Koro kata mana paro madanga miye ka an kode ok da miye nikech chopo kuome bor. Mar adek katieko mato koro akwaye Jumapil matari kapar kod ariyo an kod rambe mar gero kanisa. Adwa neno akwaye ni koyie to mondo mi otim nadi ochopie. Erokamano. Erokamano ahinya wuod Sigomre. Gavana akwaye ni duoke magi. Wodi ni mosainya ne chalka gi wodi okawinje malongo kata matin. To watema ne mawinjo mabergi. Yes. Wod Sigomre oloso e weche mag basaris. Yes. Basaris nyocha no wachiwo to sani ok wachiwgi nikech nochunge e court. Yes. Kendo control of budget no wacho ni basaris counties ok nyal chiwo nikech basaris go dhi secondary schools gi colleges kendo gi universities. To giwacho ni mago gin function kata tije county government. Yes. Koro bursary pesa ma county ok nyal tiyo tije machalo kamano. Wani court kata council of governors wani kesno wan wadwaro ni mondo wachiw bursaries. To kuom wach kanise matino wuod Sigomre ena ni kara pod ka tudra kodi. An adhi kanise mok ayiero ni mane ema duong' kata mane matin. Seche moko jalejo, seche moko jaroho, ago kata bul. Kanise matindo asedhie mang'eny chak siasa na. Ang'e ni kanise matindo go gini makabede isedhi kanise matindo go kata dichiel ka giseyie kodi ting'e ni nigi teko kanyo. Kendo in wuon ji omokiyiero kibagwa in ng'at ji te kanise go te. To seche moko ka ng'ato komiyi wach e yo ma kaka omiya wach arambe mabiro tarik 12 yudo ka in gi arambe ma odiado nyaka Lwando Gotieno. Koro ringo kuonde go te gibedo gi pesa minyalo ringo go kuonde go te bedo matek. To nitie ng'amo owacho aparo ne jaloso mokwongo cha e wach ma Yala Swamp adona wache. In fact opiny ang'o milaro gi investor masani ni? Investor masani an ok alar kode gimoro nikech noket kaka nonego donj e Yala Swamp. Ne nitie agreement mane obedo go gi sirikal national gi county government. Ma omiye gimiluongo ni lease. To lease no ne wacho ni bang' donjo ne kanyo kik kal dweche 6 ka ok okelo plan manyiso gik modwa gero kanyo.
kendo plan go ema nyiso ka ji nyalo yie ni gin gik mabeyo kata gik maricho. Okay. To ne dwaro bang' dweche 40 ochak gedo nyaka sani higni 4 pok ogero kata gimoro achiel. Okay. Dominion cha en ena kaka ne en cha. Okay. Ae makosa no betie ma kanyo bende wacho makosa no ok en mare kende. Gi sani ok inyal kawo lo ma jopiny nikech Yala Swamp en community land. Timiyo jaket mwandu achiel ne makawo kuonde go te kuom higni 66 ma onge japiny manyalo bedo gi teko e lobno kuom higni go te. Tae kaka nopog thidhiano tiyudo ni kuonde mabeyo emodhi kuom investor. Koro japiny ma nomi thuolo ma bedo gi lo kanyo oket gik bende motimo pi to pigno ok inyal reclaim kitiyo gi kwer kata go panga. Koro mae bende nowacho ni nyaka bedie reallocation ma nyalo miyo jopiny thuolo gi bende giti e puodhono kaluwore gi lease manochiw chande. To maduong' ni investor machon chande mane ni Dominion. Okay. En kane en kanyo kata kuonde miyudo kaka chirni kaka Ratworo kane dhi kanyo tiyudo ka ngima nitie, ohala nitie, olokore to nyaka owuogi kendo nyaka investor mantie ni bi chirni go lokore gunda nikech ne gin kuonde ma Dominion no ema noting'o malo. Koro emomiyo wan wadwaro mana ni ka investor oka oyudo low to ken lope en lop jopiny to nyaka ti tijno kaka dwarre mondo ji oyud gine oyud ohala kata yuto. Tae gima lich ahinya no ogolo niang' Siaya mail 100 mokalo mail 100 kotere e kaunti moro. Matiende ni gedo monego ged Siacha chal ma wiye wilgo nikech en gi factory moko monyalo tere niang'. Koro wan otiyo gi yore mag Siaya, ogolo niang' Siaya to gimotimo kanyo onge. Tae mwandu be mane Dominion we kanyo kaka fish ponds, rice mill mane nitie kanyo gi puothe mchele mane kanyo mago duto dugo tho. Okay. Dibedi ma momiyo sani chal ka gima utemo sero Calvin Burgess mar Dominion cha kendo. Nyocha neno ka ulimo office. No, an pok obiro ofisa. Nyocha romo gi officers magi mag sirikandi. No, mano ok en adier. Nobiro e county government kaka nodhi office county commissioner. To onge loso momo nobedo kode nikech wach Burgess no kamo tekie ne en manouso remainder mar lease mare mane ni higni 5 en mo nouso ne investment tie sani. Ingeni kanyo koro obedo matek nikech ikaw mwandu ni miuso tae to kar dhi nyime gi tich notiyo chande odhi kore koduogo bang'e. Okay. Openjo wach mar olalo moro ma owacho ni jo county dware pesa to investor ni dwa lose. No, onge olalo moro mantie e yimbo madware pesa. An ang'ena olalo achiel mane pi olalgo. En olalo ma ji ne tiyogo. Ing'eni kama ji odakie nyaka giter jamni e swamp kucho chande. Koro ne nitie daraja moro mane jamni kale mi pi noringogo. To mang'e ne jopiny okwayo mondo wager olalo no. Wasetimo designs ma en tich monego chakre sa asaya. To bende ka bedno gima osiepna ni wacho ka en adier. Ndalo moko nikech maintenance mar Yala Swamp dwaro ne dikes gi sluices obed maintained. To ndalo moko dikes go nomwomore nikech weche mag maintenance. Mi pi odwa rumo Lake Nyaboli kendo pigno odonjo nyaka i Busia moimo chiegni sub-locations ariyo e Busia County. Okay. Yeah. Erokamano. Meja to poe wach mar Siriu Rice Mills, gedo mar Okwala, Ambira, sub-county hospitals nitiere gik ma owacho ni timore kanyo kachiel kod wach mar mbolea. Mana timore kamano kendo ji nyaka ng'eni iwacho ni the future is urban. Nitie tich momwa tiyo nikech kata nitie World Bank funding kaluwore gi
gima giwacho ni the future is urban. Wagero Lam Usenge Ring Road. Okay. Makata kidi sani tiyudo ka Lam no dhi nyime. Onyalo dhi kidam seche moko nikech funding ma treasury ok chop in time. Kidhi akala Ndori macha to osetiek Lam moluoro Ndori market. Igere akala kendo watime Yala kendo watime Ugunja kendo Segabe dhi nyime. World Bank funded? No. Purely funds my county. To watimo nikech World Bank funding no wacho ni gidwa tero resources in urban areas nikech the future is urban. Koro in Kenya Urban Support Program macha to nitie funds moko mwayudo mag urban support. To ko pogre gi mano an wacho ma county timo ma onge kony moro amora. Kata Siaya bende stadium ma Siaya alwora mara ma stadium no waketo Lam. Kidhi kamoro ka baba momakre gi Madhira Bango waketo Lam bende. Erokamana greetings to my able governor Temo kabisa. It is true ni Ndori ka nitire Lam ma oserumo kendo governor Temo ndi gima oduoke chien nitie jok moko ma utiyogo ma samoro ok tine jopiny kaka dwaro governor. See on how you can tame these people. Nyinga and Phyllis Wabora kawuok e dala mar Ndori Siaya County. Erokamano maduong' ahinya. Maka jomo oyawre mosna governor Nyatieng James tiyo maber kendo kolokre en jasiasa ana wuok Okwala Hospital ma Okwala iyaro puoth gi pak mzee konyo en gi nyathi momoko godo e dhot kowacho ni tigi network mari ne kaka nyathi nyalo dok e sikul kendo. Erokamano maduong' ahinya. Morning Maka Juma mosna governor okaw mos ipenje ni to en plan mane ma en go ne jo Luanda Kotieno ma is a big fish landing site to chal ka gima potential mare pod ok obed explode maber, otherwise he's trying kaka dhano nyalo temo. Oyawre Wuod Juma mosna governor mar Ajim an apenjo governor ni to plan mane ma en godo mar loso Siaya town onen kaka CBD. Wuod Juma Siaya CBD rach kendo ok chal kata headquarter mar county bedo sebedo piny giwegi lope mantiere Siaya town mapok oger. Ang'o ma mono gi uso gi ne joma nyalo gero gi mondo CBD ma Siaya onen maler. Penjo mar ariyo en ni wan kaka jo Siaya en gima lit sana ni pod jopiny modho pi molil mar yawo to wan kod county government ma Siaya. An awuok Siaya Township Ward monego bed ni sani wamodho mana pi fireji. En kod paro mane mar konyowa. Fred Omondi Wuod Anduro mogik otemo kelo investors manyalo gero kembe Siaya mondo yudhewa oyud tich kendo omed yuto mar county ma Siaya. Wan kama rach kaka jo Siaya. Erokamano ahinya. Janet kawuok Simenya wacho ni sani World Bank ogolo pesa maloso nderni manitiere buoye to nderni matindo richo mawuok Simenya e Ugenya to chomo nyaka Gemdere. Mar ariyo Kisumu Busia route chakre Madea nyaka Ugunja dwaro gundho ogo dhoge piny gi broad base ni ne kaka inyalo konyo e ndalano. Agoro kamano mowach go duto Siaya town nitie gedo mang'eny madhi nyime. Affordable housing ne wa launch kanyo gi jo housing. Nitie a modern market madhi nyime ma bro keto sura ma Siaya bed mopogre. Wagero municipality headquarters Siaya to malich ni sani stadium koa tiyo gi KDF nyo gisebiro kanyo mi gidonjo stadium koro gidwa gere matieke e phase 2. Ge hospital ma wacho ni ma referral hospital macho bed dhi nyime. Wach pi ang'e ni pi seche moko theko nikech pi ma Siaya kama miluongo na Bura Dam to kod Malanga Sidindi water project ma Yala. Seche moko ka pressure ne piny to koro mondo pigno goye mondo dhi Bondo to kendo dhi Siaya bedo matek. To watemo mondo rehabilitate Bura Dam bende wasebedo kotiyo kanyo mwa solarize mondo pi ma Siaya town ng'enyne wa Bura Dam to moro ma Sidindi Malanga odhi Bondo gi yung mokale kodhi Bondo. To wach mapino bende nitie e Siaya kama otwo ma
wach ma pino theko ahinya Central Sakwa gi South Sakwa. Nitie project manogo kanyo miluongo no Lago Water Project. En onyalo rumo saa asaya. Nitie Ugunja, Okwala Sega Water Project bende wadwa timo last mile connectivity mondo pigni odonji kamoro amora. Erokamano. Maramogi oyawre. Hello. Oyawre. Victor yawre. Oyawre. Anongalo an Kambajo. Ongalo kani Kambajo machiegni. Piny naga bana wala kita mor ma kelo kato pinyel kuro jo piny chendo on chokolielo le kita kanye ni tiro. Ye ga pano ye. Kambajo kanyo abiro mang'eny kel binge na abiro Kambajo. Imus na olango nyabola. Olango nyabola ja Kambajo. Maramogi. Adoni tigi gavana ntika modo adhi Sadik, adoni awe chon mondo mi koro ring e yore mamoko bende. Maramogi. Oyawre. Oyawre. An gudo no mondi ati Mombasa batanta wuok gem lianda kanyo. Machiegni wuok gem lianda. To nitie project moro manene mar gold moro mane timere Ramola chande. Nena winjo ka nitie ywaruok moro mane dhi ga mbele. Ok ang'e ni wach no to koro chopo kanye. Nisen mondo lerno wach ni maber kech gold nendo ko yie gweng kanyo ting'ino nyalo konyo area maduong' kabisa kech omako nyaka Lianda, Oranga, Ondim. Wigo tapa na nyalo do benefit kapono gino dhi mbele kaka ne awinjo chande. Erokamano. Oyawre. Makajuma. Oyawre. Machiegni? Ma iluongo na dawo Radido jaka Sabun. Radido machiegni wuoda Lego. An inda na James Orengo. Yes. Mokwongo. Dan diwirno kaka lose makare nyalo kalo ka di school nyalendo. Kanye. No penjo? Apenjo ni ya. Yes. Onge kaka gari nyalo kalo ka di school nyalendo. Nenda diwiri kuko katimba ka habat. Kanyo wako reshinga malaya. Mario. Orengo zero campaign. 2020 kubiru 2022. Yes. Campaign ko wach mar Dam Kaganga. Dam Kaganga. Dam Kaganga to bro loso no Dam Kaganga no kanye kama no wakwanga. Yes. Sani Dam Kaganga dinorin se mondo bi loso no wa. Mara dik. Wan ko den sira ilo wa ma en siro mohagre. Siroma Mahagre. Manese ukidala te mokwonge. Mohagre onge taya. Ukitiwa taya mungu barubiri nyako hagre. Barubiri nyako hagre. Oyawre Musenya. Gavana doni lao ma gigidho gi mapiyo piyo. Gold maramula ni gold maramula kata jok madwa keto mwandu kanyo jo Shanta Gold gibende gibiro e Sitiko. Nitie ywaruok moko kanyo ni jopiny moko ok oyie gi wachno. To wadwa ni mondo wawinjire nikech gold no nyalo ting'o sea malo. To en gimilaro nikech jogo jo Kakamega dwa ni gidhi Kakamega to jo Vihiga dwa ni odhi Vihiga. To en to oneno ni gima gidwa gero no mondo giger Ramola. Koro wakwayo jopiny ni mondo wabedo gi winjruok kendo wabro wuotho e East Game kanyo moloyo gi South Game mondo winjruok obedie. To gin jomoseikre mar gero factory no. Onyalo ting'o Siaya malo. Telo moloso moa Nyalenda owacho Dam Kaganga no ang'e en dam machon ahinya. Owacho wachiro ma ohagre magi tok dalana. Gin kuonde mani tok dalana. Koro ing'e ni gik moko itimo kaluwore gi plan. Ohagre kanyo nchen watie kete pi. Makara kodhi kanyo to yudo ka tangi maduong' nitie kanyo ma county government otimo. To e chiro machiegni miluongo no Orenga mantie skunde gi hospital wagero hospital kanyo maduong'. Barober be wagere market maduong'.
omiyo alwora no nitie gik mang'eny madhi nyime, en kama akale e pile. Ma chiro madalau, koro ok anyal kalo mpaka ahinya. Jomoko wacho ga ni charity begins at home. Gi expect ni governor kuonge chak gi mama mokwongo madalau. To kinega agero osuptal maduong' ahinya kamilo no Orenga, kama goye kura. En sub-county hospital migero kanyo. Koro giae nono. Kendo machiegni kanyo be nitie chiro momilo no Uhuru. Bende waketo taya maliel kanyo maduong'. Floodlight. To gisani to koti maber. Seche moko jomoko ema dhi to golo parts moko mag taichegi. Gitimo go gigi. Koro miyo maintenance bedo mamalo. Wakao otematin kama gohala nyakwara bogi bang'e to wabro kao tilo mogik mar kao penjo mag jopiny ka koro to wabro we governor thuolo. Kaka ja ohala, wek keto muomni mimanyo gi tekri e tem. Gi Stanbic Bank Till to Bank, yud chudo mag M-Pesa aching' nyaka account mari sano e bwo arita makare. Lim bad bengi mora mora mar Stanbic kata ndik ni unlock tiore namba 222008. Stanbic Bank, unlocking new horizons. En kinde mag back to school maonge chiedh nade. Gi KCB chulo school fee en piyo, onge ng'ukni kod wich bar. Lim bad bengi mar KCB mora mora man machiegni kodi kawuono. KCB, for people, for better. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque, kata ywa tole na mamar 07026943815, ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor Kijabe Street, kata ywa tole na mamar 01109927273, kata 0788540 adek aboro ario nono. Ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street, kata ywa tole na mamar 07220806780. Mana kamano nyakwara mga jowang' oda kao penjo mogik tik mondo governor oyud thuolo mar duoko gi. Mara mogi? Hello. Oyaore. Iluongi ni ng'ato ija kanye? Iluongi ni ng'a? Mara mogi? Oyaore. Iluongi ni ng'a jatenda? Amos kani Siaya. Erokamano. Vocational training centers. Okay. Kaka mane? Okay. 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 Erokamano. Mara mogi? Mara mogi. Oyaore. Oyaore jatelo. Oyaore, motiwe kutieno, Otieno machiegni? Motieno kutieno, mos la Jim Kenga. Jim Kenga ka mos. Ono udina mayanga, tiyo maber kabisa, wan kaka jaywa tingare no pele no hospital, baro, jaywa tingare. Okay. Koro governor, Jim tiyo maber ma, dano eluda Jim, do Jim tihi, kiki ni apar, Jim ro, tuno maringa tumbedi, kajimo soti kiki ni apar. Erokamano yenya, wudu iyo ya tingare. Erokamano, oyaore. Oyaore jatelo. Mai wuyo ka bonyi don santi wa di West Alego. Machiegni West Alego? Musa gabana. Okao mos. Akwa kaka pili kaka jakura. Yes. Ina gonto kitabosia. Stage masia nikanye. Kitabosia nisane goga ga pepe bokonge stage masia nikanye. Okay. Yani ko pango mali machugo ni wachi stage ni namba hiyo. Ana tiel kompekta maboda. En ko pango mana machu go tesa maboda ngendelo mano campaign. Na wale no bochu ko jongo. Okay. Ejo mana de to kuma ko do kama be ka jombulu.
sani onge tie ngamo chunyo kisa ka deputy governor nikech wan jo mbulu na mie kula ka ni kwa deputy governor to kanyo we kan nikech kanyo kwa duoko maber yo kamana ma bonye Hilton ero kamano Maramogi oyawre Hello oyawre video oyawre ina mailo to au kayamo machigni au kayamo antiere Ndeda Island Island yes como no governor James Bobo Rengero kamano Nitano oro no masungo mo kende go masungo badagala madwa kendo no pima igwen mar Ndeda ka okay to pende madwa penje no oro no officer ba moro kane do ku do ko chugo to afisani ne wiele kabisa tako hapa kwa Brajesh Bobo goto jikabila gi wang'e ko ka ng'ato ka dokta kutu komo ringo isiamudo pojidi ng'ane no wacho no dum Ndeda ka bu asungo wora kano biro gwa sunge jikabila gi ofar 2027 age jomo ringo radio pitina mare maro ende kamana madagore ero kamana inya oyawre Hello Ramu oyawre telo ina iluongi ni ng'awuod luo mamuli jambo ka nyangoe machigni usna gavana okaw mos South Yoma ward yes isna rengo ni uriambo ko wacho ni ndala ma Kadianga Beach sadhi ka water Lam Kadianga Beach nyaka ka water ndala ma Kadianga Beach sadhi ka water Lam di bro nego jirach mang'eny Olos mandalo jo Kadiala yuak ni olos ne gindala. Ero kamano wud Kadianga. Kumuni mbok. Okay. Oyawre. Hello Juma. Oyawre. Aina ma uchieng yako kise. Uchieng yako jako kise sembo machigni? Ero kama na gavana mara ajimu wodina mayanga. Wonya mayango kaumos. Kaumos. Koro chini yako penjo gavana wachima olwateno regi weche mag party kako ja ODM motegno. Aneno ka ko MCA itiere party wa mar ODM ka. Gini joma jo piny oseng'udo nikech tich osetamo gi. To wacho moro ni ODM gine bro miyo gi direct ticket. Kae gavana wachi ang'o nikech gini joma jo piny oseweyo. To jomoko piaro ne jo piny ni ODM ticket to wane ma wan go. Koro kata okunwarwa to wane ne nyalodia nikech wan gi ODM ticket. Mar ariyo matieko go. Yes. Gavana en adiero wacho nolemo ga e kanisni matindo ne waselemo kata kode e roho moro gi Madam Vicky Ong'eyo ingo usenge. Ora an bende arwake enomiya chach chieng' Jumapil wan garande nyandiwa kanisa Ugwedina Houses Kamere Primary School kacha ochop mondo lem kodwa to kata kadich ditame to orie ng'ato mondo kelie sadaka mare warwake mathoth kabisa mondo bende losie gi jopiny Ugwedina Houses nogo tach kanyo Jumapil ma ochieng' rieko jako kise. Ero kamana inya gavana weche ng'eny. Sai matin. Jako kise owayo nyaka adhi arambe. To kende nyaka jasigombre dwana arambe. Ero kamano. Chake gi Amos no wacho ni VTCs mane buoi ni jwango governor. VTCs okwa jwango gi wakete pesa to VTCs go gin gi Tibet gitiyo tich maduong'. Nikech inyalo yudo sani nitie joma somo miyud degree to tich tamore chune gi degree no dhi Tibet kata dhi VTC mondo yud kaka onyalo chako ohande moro kata mar go bao gi gik machalo kamano. Yes. Omiyo VTC ni kama arango to gima ber ni kopo ni wach mar nuclear mwadwa kelo ni gen gi program ni VTCs man Siaya gi Tibet gi Jaramogi Oginga Odinga University gidwaro ni mondo gichak puonjo ji skills ma gibro dwaro ka giketo this nuclear plant. Yes. To en adier ni VTCs gi wanyalo keto gi rang'iny maber molo kaka gintie sani to luwore gi pesa bende mwayudo Siaya kendo mabiro from national government.
Abonyo mo Easter Lego loso kanyo. Nitie weche moko mabe openjo kanyo to ma ase lose. Wach bus park ang'ene osekawo thuolo mogwaro mondo tieke. To en gima dhi nyime ma aparo ni dweche ariyo mabirogi to bro yudo ka wach bus park orumo. Wacho bodaboda gin jok ma wan go gi geno, gin jok ma nyaka watigo makata wigni nitie romo moro ma dwa bedo gi jo bodaboda mato Masiaya. To abro medo gino temo mondo arom kodgi kamoro amora. Amor gi ja Denda Island nikech chula ma Denda gi mamoko go nyaka gibende gi ne pogruok to amor noneno joma oro kuro kendo opako Kut Kochogo no en chief officer mara mochung' e weche mag energy. To awinjo kako loso. To nitie ja South Yoma Ward Kadianga Beach kadhi endarano kowuok e Lam owacho ni ok ober. Abro oro joga mondo rangane gima nyalo timo. To en achiel mowacho wach Harambe wacho Harambe no yakuje kokise wacho ni penjo ne mokwongo en wach mar MCS mano yier gi ODM e county Masiaya masani ground rush korgi jopiny ong'udho gi oko to githiano ne jopiny ni kato dagia upati them ya certificate kaka jachama maduong' nyalo wacho ok aparo mano nyalo timore. Gine kata kuonde manchone otimie yiero mag by elections gi nyocho timie nomination. Debed makosa maduong' kuom party ni kom ka kom duto ogogi chamnada jumla ma imigi amiya director kapan gima kamano nyalo timore. Obed gi geno gi thuolo ni nomination to nyaka no obedie. Rules of elections gi nomination mar ODM asesomo gi katiba mar party wacho ni direct nomination no bende en achiel kuomgi. En achiel kuomgi to hie ing'ene chama mar ODM en chama ma winjo weche mag jopiny kendo dwaro ni mondo wuoth gi jopiny. Koro ok ginyal timo gima jopiny ok oyiego. Kaka jokise wacho no ang'e ni ka Yoma neno ni nyaka bedie nomination ma jopiny ema timo to kata members to nobed kamano. Governor, en mani ni wacho ni dech nagomo na bed kodi nyaka saa 4 weche ng'eny. Anyalo duogo iduo karango ado ni anyalo duogo okado no budh higa kendo bang' sitiko chaka gweliga igwela ka mondo watim possible tem. Sawa. Governor wacho no dhi duogo nyakwara Mogajwang' wach mari mogik wadonge dakika 2 kende chopo saa 3 okinyi. Parting shot mari kaka governor. An parting shot mara en mokwongo amor ni jopiny chiwo pachgi gima gineno kuom tich mwatiyo kata gima gineno katimore e county. Ma omiyo katiba oketo thuolo ma ng'ato wacho pache. To gisani to akwayo jo Siaya te to moloyo joma ni Siaya town kama ibro time sitiko mondo wabed oket dwondwa kanyakla mondo waywa jogo mabro biro loso weche mag investment Siaya mondo kik bedi ni gikone waa gi lwet manono waneni kuom burano facto cha dimo ayudo to industries adimo biro to ohalni bendo yuto kaka sani amor ni ji biro Siaya bang' piny luo jogor nogocho jo FC nogocho kanyo nyocha be wan gi mpiche mag Bingo Fest Siaya kendo nitie Kikoska Games ma bende biro Siaya to sigand Nyinam moriwo Nyinam e piny luo mangima bende biro Siaya December. Koro Siaya orwako welo wamed rwako welo to moloyo johala ma kelo no mando Siaya. Erokamano. Ohangla pod era Ohangla pod ahero Franco be awinjo Latino music be awinjo
osiepe be ahero. Kwaya kati onge. Ai kwaya to ng'wona. Erokamano. Be inyalo paro bura mane yalo mokwongo kaka okil Kamaro kama pod raga? Anyalo paro nitie bura ma kijana moro ma janubi no donjne e bura ma nek Nairobi ka. Koro nano kinde to ndalo cha kane pok oyali High Court ne nitie gimiluongo ni committal proceedings mano oyal gi magistrate ong'ado ni burano nyaka yale High Court. Nadhi kuom judge manong'ere ahinya e weche mag criminal cases. Ok apar ni osebedo judge machalo kama miluongo ni Trebellian. To case no nobedo na mayot moloyo nikech kana wachako case ni to jatenda manotelo na kana timo pipilage Attorney General Chambers maniluongo ni kendo nobedo kata commissioner ma lands miluongo ni Mutu. Judge mokwongo penje to kalatese gi maneno gi be in gadieri ni case ni onego dhi kode nyime. Mi judge okete ka gi ka kendo wacho ni kara wach mada waket manslaughter. Ta awacho na mano kayiego wayala ela bura. Judge wacho ni ok onyal dhi nyime ma en case ma nochula ta aloe mo ka wacho kara wach moro e od bura wiya ok nyal wilgo. Erokamano ahinya. Jimmy Wonya Mayanga jambaka nde kendo ang'e ni wabiro loso thuolo machielo mar gomba kama moko podi. Erokamano ahinya gavana. Thuolo onge goke. Nyawawa. Erokamano. We kura yaw ni esidi poka ya mukwadhi nikech komno naneno ka liet ni gavana. Ka ing'e ni wan ok waspea ng'ato. Penjo te wachuogo ng'ato kaka judge dwaro. Erokamano ahinya. Amor. Erokamano ahinya. Kendo wanyalo duogo. Maramogi Radio. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre.
Sawa. Unaona jamaa anaona charging anasema iko 18%. Venye tumeweka juzi ya IBC na president. Tumeweka Citizen 2. Nimekuwekea Citizen 2. Nimekuwekea. Haya. Haya, tufanye hivi. Sijui nitasimama peke yangu alafu wakuje ama wasimame. Wacha nianze peke yangu. Aya, nani anaanza kuzungumza? Wewe kuja hapa. Tusonge kidogo. Ndakukiu alafu ukikuja usimove sana. Alafu unaona ukikuja hapa unasimama, ndakushikia microphone. Haina issue. Sawa. Microphone ndakushikia. Aya, waambie wazime kidogo. Hello? Yes. Sawa. 1 2 sound check. And is 1 2 sound check. Mic check. Sawa. Anyonge kidogo. Sio mtu anisaidie kunyonga hiyo kitu bana. Sisikii. Aha. Sio tuzimie. Akisisikii. Akisisikii bwana, si wazime hiyo kitu. Wala sisikii. Kina Juma ana introduce mada. Kwani hao jamaa hizi nyamaza? Lazima ongee throughout. Cheki. Enda ambie Juma nyamaze, please. Sisikii. Aya, kujeni karibu. Tutasonga kidogo alafu ndakukiu tu ini. Alafu ukimaliza kuongea unatoka hivi unapisha mwenzako. Sawa.
Live iko sawa? Hapa ni National Polytechnic. Najua Nairobi ukisema University of Nairobi unapigwa, inafaa uanze na the. Yeah. Kuna watu wa zile county za Central. Baadaye tutafanya Inoro. Tanza. Automatic. Hata hivyo tulikuwa namba 4 kwa order. Tumia kamera bana. Tumia kamera kupiga picha watu alafu tutumie tupost. Pigia hapo. Wengine wote wanaweza, ama tufanye hivi, tunaweza simama hapa nyuma wote. Hapo. Wote tukujeni tu wote hata wenye waongei. Tunaanza na Kajiado, twende Marsabit, twende Lake Region. Milanoi. Oh, sawa. Anze. Sawa. Sawa. Alafu tukue brief ndio at least watu as many as possible wapate chance. Na tafadhali tusijirudie. Point ikisha toka Marsabit tena isitoke Kisumu the same. Oh yeah. Amira. Sauti uko nayo? Sawa. Some 1200. Yeah, around 2000. The target was 12, but surpass. More than 1000 lakini sawa. Correct. I wish kama ule msee wa Murang'a angekuwa hapa leo. It's a good example of youth. Sindio? But you have able youth. Sawa. White.
Uko kwa frame kweli? Nama Rashid, asante sana. Bila shaka kama ulivyosema, tunakujia moja kwa moja kutoka chuo cha MTTI hapa Kajiado mjini, ambapo vijana takriban 2000 kutoka kila pembe ya nchi, nazungumzia kaunti zote 47, wamekongamana hapa kuweza kujadili masuala yao na mchango wao katika serikali za ugatuzi. Itakumbukwa kwamba kuna vijana ambao wamefanya kweli na kuweza kufanikisha malengo mengi. Kwa mfano, katika kaunti ya Murang'a tulishuhudia kijana mmoja jana akieleza wenzake kwamba aliweza kusaidia ile kaunti kuweza kukusanya mapato ya takriban shilingi bilioni 1.2, na pia kuna wengi tu ambao pia wamehusika katika kubuni sera na masuala kama yale. Ndio maana leo wanajadili masuala ama mchango wao katika serikali za ugatuzi, na mbali pia na mchango, pia wanajadili zile changamoto ambazo vijana wanapitia hususan katika serikali mbalimbali za ugatuzi kuhusiana na masuala ya ajira na mambo kama yale. Lakini Rashid, hamna haja niandikie mate wakati wino upo hapa. Wacha nizungumze na wao nisikie labda kauli zao ni zipi, wamekuja hapa labda kufanya nini. Tukianza na wewe ndio mwenyeji wa kongamano hili. Je, ukianza kwa jina lako, tueleze lengo lenu ni nini na mnalenga nini haswa mwisho wa siku? Kwanza kabisa, kwa majina naitwa Milanoi Antonia. Mimi ni mkazi wa Kajiado County, the host of the second Devolution Festival. Tumekongamana kama vijana kuongelea masuala ya ugatuzi. Kuanzia mwaka jana ndipo ilianza masuala ya Youth Devolution Festival. Tunaungana vijana wote kwa sauti moja na lengo moja, kuongelelea ugatuzi, the devolving of services and government services to the county level. Karibuni. Haya, asante sana. Labda wewe tu kuja hapa hivi, unanieleza kwamba mmesaidia serikali ya kaunti ya Kajiado kubuni sera ya maji. Hebu tueleze. Mimi kwanza naitwa Caleb. Mimi ni mkazi wa Kajiado, na sisi kama vijana wa Kajiado tumekuwa katika upaumbele kupigania masuala ya devolution, na through that tuliweza kupeleka motion katika county assembly ya kutengeneza youth policies pamoja na partners kama Kwaho na Kawasnet, na hiyo ndio maana tunasema Youth Devolution Festival is a key tool for young people to understand the space that they should be in the devolution at 15. For example, leo tukiwa Kajiado tunafaa kupata sauti ya vijana, na vijana wajue wao ndio wanatengeneza 75% of the Kenyan population. Vile tujieleze katika ugatuzi wetu na kwa counties ya kwamba, for example, Kajiado County we have 71% of young people. Na we need just young people to pick the voice, run with it and make decisions that will favor the young people. Haya, tukija tu hapa hivi kutoka kaunti ya Marsabit, labda vijana wamekuwa kilalama, hatujapata nafasi. Taswira ni ipi katika kaunti zetu? Haya, asante sana. Kwa majina naitwa Halima Abdikadir. Mimi ni kutoka mkaaji wa Marsabit County, na taswira ya Marsabit County, vijana wetu kuwa hawakuwa wanapata haki zao wakiwa mashinani. So kwa hii devolution itawasaidia ili waweze kupata haki zao, kwa sababu Marsabit ni kubwa sana na kufika hao wote vijana huko mashinani ni ngumu, lakini kupitia devolution wanaweza pata haki zao kwa usawa. Haya, asante sana. Ndugu kutoka Pwani, tueleze tu kule Mombasa, Kilifi, Kwale, vijana nafasi yenu ni ipi? Kwa jina naitwa Rogers Ngo, spika wa bunge la vijana katika ukanda wa Pwani ama bunge la vijana Coast Region. Pale Pwani tuko na county 6, na katika hizi county 6 tuko na wale the youthful nominated and elected MCAs ambao walianzisha kitu inaitwa KYMCA, ambapo inaleta vijana pale pamoja kujadili yale masuala ambayo yanahusiana na vijana wao kwa wao. Tunatunga sheria pale. Kwa mfano tukienda Taita Taveta, kuna the Youth Service Bill ambayo inaenda pale bungeni karibuni kupitishwa, ili pe ajira na ujuzi zaidi kwa vijana. Na tukiwa tunakuja hapa kwa Youth Devolution, tunakuja kuamplify ile sauti ya vijana ambao wametoka katika county hizo zote 47, ndio ili wapate kufeel ile devolution imewafikia pale mashinani, kwa sababu imeandikwa kwa katiba, lakini mashinani bado hajapatikana. Haya, asante sana. Tukienda kule Nyanza sasa, labda magharibi mwa nchi na Nyanza, tukimalizia tu, labda hali ikoje na nyinyi kama vijana mnajisukumaje kuhakikisha kwamba mnapata nafasi za uongozi, pia mnatetea masuala yenu?
Kwa majina naitwa Peter Luya, natoka Siaya County, ambapo sisi kama vijana tunajituma kweli kweli kwa mambo tofauti tofauti. Tunajua kwanza kwamba uongozi si ile tu kuchaguliwa, ila kuna nafasi tofauti tofauti kama zile directors ambazo pia vijana tunajiweka strategically tuweze kukua mle. Pia kama counties ambazo zinatoka Lake Region Economic Block, tunajua changamoto moja tuko nayo ni ile ya climate change, na vijana haswa wamejitoa, na katika hii ugatuzi hili Youth Devolution Festival tunaonyesha jinsi vijana wamekuwa wakiangalia maneno ya climate change. Tunafanya zile miradi ambazo tunaongea na wakulima waweze kupata mapato mazuri wakati wanapata zile information kutoka kwa Met Department. Wanazitumia kujiandaa ili walime, wale wavuvi wakienda kuvua pale baharini pia waweze kwenda wakijua hawana hatari zile, kwa sababu wamejua jinsi weather itakuwa around. Asante sana Rashid, wacha tumalizie tu na huyu azungumzie masuala ya wanawake. Wanawake wamekuwa wakidhulumiwa, wengi wanawawa na masuala kama hii. Labda hii ni fursa nzuri pia kuguzia hilo. Asante sana. Kwa majina naitwa Victoria Adwet, na kuongelelea masuala ya wanawake. Unapata devolution conference kama hii ambayo imeleta youth together is very important because women and girls get to understand where they can come in, how they can complement the government, the inclusivity aspect of it. Because ukiangalia hata the attendance kwa hii devolution festival, wanawake pamoja na vijana wako kwa wingi. Kwa hivyo tuki-involve wanawake, there is inclusivity, na inamaanisha kuwa whenever we are having our devolved functions, then service delivery inafikia mahali inafaa kufikia, kwa sababu kila mtu anahusishwa. Asante sana. Kila mtu akihusishwa kwenye shughuli hii ambayo itakuwa inakamilika hiyo kesho katika ukumbi huu wa Masai Technical hapa Kajiado mjini. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia. Naarifiwa kwamba makatibu wawili watakuwa hapa baadaye kuweza kuzungumza na vijana. Jana pia tulikuwa na katibu wa vijana Bwana Jacob Fikirini, ambapo pia aliweza kuwahimiza tu vijana kwamba waweze kujikakamua na kujitokeza kwa wingi. Kwa hivyo Rashid, ndio masuala ambayo tunazidi kufuatilia hapa, halafu tutasema zaidi hapo baadaye. Kutoka hapa MTTI County ya Kajiado, mimi naitwa Robert Masai. Kwako Rashid. Kosa. Samahani kwenye watu